Arwaki ni machiegni e weche manyien na mag migago. Nyinga Milton Ochieng. Migao mochung' ne chenro mag kiluwa kod pith rech oyango ni piny owacho mamalo biro keto e tim paro manochiwe lipot mande ogol ewi tho mar rech mipidho e nam Lolwe. Tho mar rech e cages maheo 700 nomiyo jopith rech lal maduong' kaluwore ni rech go dinomiyogi omenda moyo siling bilion 1. Lipodno noyango tho mar rech e dho wedhe 8 e kauntis ma Kisumo ka jopith e dho wath ma Ogal kod Othany noyudo lal mang'eny mokalo kipimo kod mamoko. Director mochung' ne weche kiluwa Rodrick Kundu ojiwo jopith rech mondo mi olure tir kod chike mag keto cages e nam Lolwe ka gitiyo machiegni gi jolony e pith rech mawuok e gwenge mopogore opogore. Kama kila mwaka, alafu ile kitu imefanya sasa tukuje pamoja, tunataka kuweka mikakati katika hili ziwa pamoja tukiwa na washikadau kuhakikisha kwamba wale ambao tunatumia ziwa tuwe na upangaji mwema ya kuhakikisha kwamba kama wale ambao wanaweka samaki huko kwa zile cages tuwe na utaratibu kufuata zile sheria ambazo zimeshawekwa na serikali na kuhakikisha kwamba tukipitia wale washikadau na zile institutions za serikali ambao zinahusika, watu wapewe maelezo na mafunzo kwamba ukibeba ile kiji yako na kupeleka kwa maji inataka na utaratibu. Kuna wengine ambao wanaweka pale ambao haitakikani. Pale ambao maji urefu yao iko very kidogo. Sasa tukiwa na ile uchafuzi ambao ikitokezea inaua samaki.